Team mar volleyball mar joma mine ma KCB kawuono noloyo DCI set 3-1 e tuke mag league manogo e paw tuke ma Nyayo Indo. Ne giyudo loch mar 25 kuom 21, 21 kuom 25, 25 kuom 5 kuom 19 kod 25 kuom 18. Kocha ma KCB Jafeth Munala nochako gi Edith Wisa e set mokwongo, gino manomiyo KCB loch ma awiye e set no. Wisa ne en captain ma KCB nonyiso mor mare kaluwore gi loch makamano, kowacho ni en gi geno ni kiny bende gini lo tugo margi mogik magiko odirani. Today's match has been a good one. We came expecting a challenge from DCI because we know the team. We have met them severally and they have given us a tough competition. So we came expecting them not to be an easy opponent. We took the first set easily, but coming to the second set, I guess, walikuwa na serve balls za mbali na ilitupea challenge kidogo. But going to the third set, that is the most challenge yenye tumeface kwa hiyo set yenye tumelose. Team mar Embu RFC manotieke thuolo mar 13 tuke mag Embu Sevens sani wacho ni giikore mar donjo e league maduong'